Mosebedo ka timore ni otemo nyenyo elela fuok manitiere e migao mar NIS. Ok da wach ni en fuok VOJ. Nikech mbekni bende kwagoyo to gigi ni mnaditie. Kata simu manye goyo godhiambo nyoro ng'eyo gima ne wacho gi ng'at machielo. Gigi nitie, gigi ong'ere. To ma tamo gin nikech ang'o? Koro ema bire wach mar adek moka dwa donje nikech adwa wene nyakwar pres to koro wawache nyisi ni to tudruok marach mar japiny gobila ni jomage makaw advantage. Nikech juma mokalo ka ni onge nwa wacho ka ni sama manda ng'anyo nitie kama. To en chieng' chiro na jomoko. En chieng' chiro na jomoko. Ma eno kwa ni iPhone 16 to kawuono nyaka duogo go. Eno wacho ni rent madueni. Otieko wachne. Nyaka tieko wachne manda ng'anyo ni. Ineno. Nitie ji mochanore mopogore ma wacho ni gini kodhi marach ka kodhini. Telufna mora parano godo. Simbe kata dekare ayudo moko ka ng'auso sima tiel siling 5,500 donga chulo rent namba 15,000. Yes. So nitiere ji bende masama gigi timore. To gidonje to girocho mondo koserochore to sama en tienda achama ng'atuo nicha to bende en kar mondo ring no resore to ringo no manyo ng'ama do tim ang'owa omasimo. Teme timbe tora kaila manyo waneno report marach ni nitiere nyithindo manyiri gi wakeini manobambe. Bende tim ang'owa bende donje. En papo oduore kabisa. Jini agenda mopogore opogore. To kidwa ng'e na agenda gi mopogore opogore tichaki kuongi ng'iye gi siasa. Ana wachoga ni maandamano katimore e town ka to siasa ma Nairobi mokwongo ema donje. Nitie jok madwaro MP, nitie jok madwaro MCA, nitie jok madwaro woman rep, nitie jok madwaro senator to gi governor. To nikech office manitie nigi responsibility maduong' mokalo mar neno ni gigi odhi maber. Jok madwa donjo office nigi tamaa mar ketho mondo blemo dog nang'owa jok mane nigi responsibility mar ng'iyo ni gik moko odhi maber. Koro nikech ine governor matiyo to an tamanyo to nitie gik misetimo e town kama mi max. Sama maandamano timore kamano tako ni dhi ukethi kethuru oyudo godo max oloyago. Mago nitie. To kata mata the constituency level bende gigi timore. Emomi ineno kata ka kor gweng' ka MCA oramo ni en kawuono opango protest to nyaka ng'iyude gweng'u kacha. Nyaka ng'iyude ji 4-5 moko ma bende ochoki mabro kwera ng'o mabro pingo jok matimo ang'o mang'any. So local politics, and we say all politics is local. So mane gima bende nyaka wang'e. So nitiere jo siasa ma maandamano ni gipimore godo teko. Koro ka okotimore maber kamano to gibende ang dipenyo ni to dak ni mobilize. Dak ni timo kama. Nikech siasa is about mobilization of persons. To nitie ji bende matijgi maduong' malich en ni sama in governor to ken MP to gibiro to ni bwana ing'e ni gigi kokirito to jokang' nya ketho. Miya gimoro achok yawuoyi wabed godo e town ka mondo warit mwandu nigi. Mano bendo hala. Gibende girito ni nyakang' gitima ng'o nyakang' gichiem. So ena ni awa bed piny maber marito chik marito katiba to kata gik mwaneno ni police ni endara kawuono gi doko timore. Jide wacha ni 177 kawuono en rapar to jomatindo bende wacho ni 177 kawuono ni wan gi gigo ma pod wadwa na otimwa mae 77 wa. Mar joma nosetimo nochopo kama ochope to bende wan gi kama wadwa dhiye wabire town wadwa wacha achiel 2 3 to kawatieko wachwa wadhi